Ok en responsibility mar jofwambo matiyo piny kae kende. En nyaka responsibility mar jotendwa mani malo kucha. Nikech anyalo paro one incident ma nokowuok na maber kinde moko ka natimo story to story ni pok obedo kata mana published. To one of the politicians ogochona ni Issiah ito koro kendo iketho nyinga nang'o. To napenje ni story miwachono en gazette mane niluonge ni gazette ma kawuono. So I went through the paper to ido ka story no and I realized ni kara ng'ama nonyiso this politician about this story manatimo ni was one of the editors. Koro ido ka seche moko our editors kata mana gi our supervisors bende expose wa to jogo ma samoro nyalo hinyowa. Then wachna mogik manyalo wacho en ni fwambo is not a crime, ok en makosa. Wan watiyo tijwa kaluwore gi gik matimore alwora mekwa. To seche ma osetam jafwambo tiyo tije, nyiso ni kata mana japiny bende ok bi yudo information ma samoro no rely kuom jafwambo chande. Omiyo bede migepe ma nitie sana sana wa jok matiye county seche moko bedo tich matek kata yudo information kowuok kuom county officials. Nikech either seche moko ng'ani nigi information ni to tamore mi or seche moko onge gi this information at all. Koro seche ma yudo information ni from other sources mitimo this story to kendo ng'ani koro chako yawo kodi dhaw. Omiyo nakwayo mana ni mondo bede migepe ma watiyogo sana sana gi jopiny bende onewa ka jok matiyo tijgi kaluwore gi chik mar Kenya mok ni wamanyo kata makosa kuom ji. Erokamano ahinya Issiah, kendo ago erokamano kuom yudo thuolo